Now, gimanyalo wacho en ni police gin 120,000. Population mar Kenya karibu sani chopo 60,000,000. Kiketo police didwa rito jo Kenya gi lwetgi nono ginyal. Mane momi ing'iewo bunde. To wan joma gele mohero milre. Kinyiso gara ja Kenya ni bunde ni ok en decoration, ok en maua. To gibro wacho ni yo ng'ane wuoyo nwa marach. But that is the truth. Nyaka nyis ji adieri. Bunde ni ema rito piny. Bunde ni ema rito kata ka. Sama wan e studio ka, un gi police e gate ka. Man gi bunde. Ok en gi bunde ni kakoro jakuo biro ka sani to keto bunde piny to chako lemo. Otiyogo. Kendo ji osetiyo gi bunde no. Wasenego terrorists ka. Osenego robbers ka. Kenya ka ne nitie ndalo mane nitie robbers maricho kabisa maturo bengi. Gima nokonyo wan en CCTV. Koro ne golo faces gi. But Kenya ka kata mana kiketo mtoki idho ot. Ndalo moko ni kwalo mtokni ji kabisa. Kenya ka. Gima rito ji en bunde. Obila gi kata kidhi along borders. Ndalo mancha wa Al-Shabaab thagowa. Bunde ne morito gang'o. Irito go piny. Omiyo minister wacho. Ok pile udhi ka police. Donge ji dhi ka police pile. Ka police en kamigo e report. To police timo investigations to mako ng'ato to tere court. Police ok en kamibiro ni dhi wang'o. Gima ne minister wacho joma nyocha dhi kwano ni police station ochiko. Manyocha jogi odhi wang'o. Adwa repeat ni Nairobi kane wan gi Villa police station. Ngoja tu gikachwi police post. Sawa. Kori winjo ji no dhi wang'o police stations. Police station e kama ji ema rito ji te ok nyal wang'o. Adwa nyisi ni gimotimre ni ok nochak notimre kendo. Ng'ama notem dhi wang'o ka police. Police no nege gi bunde. Ng'ama notem. And adieri ber kinyiso jo piny. Kata mana kane watino ni koran ka police ok tere angera. Omiyo ka in idwa winjo wach ni ng'ato dwa wuondi ni ene ode gi nyithinde, oneno TV, to into koro wuondi ni dhi attack ka police. Kati dhi wang supermarket. Ji wacho ni police tiyo gi bunde to protect ngima mare kata ngima mar nyawadgi. Sheria to wacho ni property ok ahinya, but property to iwacho ni sama I attack property no to nyalo affect ngima mar ng'ato. Like idhi e supermarket iwang'e, idhi e duk ng'ato iwang'o, inyalo affect ngima mar joma tiyo ka kanyo. Dineno kuo manotimore Kenya ka. Nitie nyithindo manyiri matindo gin single parents, oran saloon, ouso wuoche, ouso lewni, koro kwale owang' gike morumo, onge kata insurance. To police nigi haki ma protect. Adanyisi bati. Gima notimore en aparo ni police noweyo matin mondo gi restrain themselves. Jomoko ne dwaro ni ji otho mang'eny mondo ginwang' gima gi campaign godo. Koran gima nya wacho en ni okadwa wuondi. Ni ka ng'ato nochak nodhi ni dhi goyo ka police, to wacho ne nodhi ng'anyo, police ok noyiene. Nchi neno kigoyo police. Ogonya ka police man gi bunde, mopodho piny to pod omako mana bunde ne. Ogo police madhako, moketh wiye. I am telling you, obila moko manen gi bunde go nen gi right mar nego jogo. Kendo nen gi nego ji mang'eny kabisa. Omiyo ber gima ncha minister wacho no nyis ji maler ni kik ji par ni bunde go gin mag decorations. Kidi wang'o. Winjo wache public oso en gima nego. Ipando nang'o? Public. Ipando nang'o? Amo mi ipando nyathini manyako ni kitugo gi wuoyi to biro mi nyach, kata biro mi ukimwi, kata biro mi ich. That is the truth. But gima minister wuondo ne ji onge. Minister isa ji ni kidhi ka police. Nwach gikwalo nyaka bunde abich ka police. Wase recovery okende. Idhi kwalo bunde ka police ng'amang no way. Peace ma wan goni en gima very expensive to get. Ji osethagore. Kidhi Uganda ka ji osethagore. Mochopo ni koro jolweny emorito Uganda gi thuon. Kidhi Rwanda ka, the same problem. Manok bitimre. And but I can tell you, ng'ato nyalo luonga gwang', nyalo luonga paka. But me, I am telling you, kidhi ka police kata kin nyathina mo negi kuno, an kata kawo kakawi na dhi iki. I have no time for you. Nduku.